Erokamano Nyawuol Tanyambaga kawadhi nyime ni duol makedo kod mibadhi e pacho ka EACC oyudo lope adek mag piny owacho e kaunti ma Kisumu maromo omenda $300,000. Koloso odiochieng' ma kawuono, jawach e lo duol mar EACC Eric Ngumbi wacho ni lopegi koting'o hekas 7 mar skund primar ma Victoria kaachiel kod apaya mochomo log tich ma kaunti ma Kisumu. Ka duol mar EACC ni kod buche mag mibadhi mapod ni e doho mago motenore kod kuo mag lope piny owacho lope piny owacho maromo bilion 10 e kaunti ma Kisumu. Kenyans may wish to know, particularly the grabbers of public land, that the law allows the Commission to engage in negotiations and alternative dispute resolution with those who have stolen from the public, with a view to assisting them to voluntarily return that which they have stolen without the necessity of waiting for the lengthy and costly litigation, which will, in the end, see them lose that land to the government.